Mamoko ene ni kaka yoro konyo counties mondo koro yudane na omenda moromo ma inyalo ti godo e migawo mar thieth e counties go. Migepe mopogore opogore koro dwaro tudruok malach ahinya e kind assembly kata od buche mago ma counties to kod riwruogego mondo gibi kod chike mago manyalo konyo ahinya e wechego mago mag thieth. Kaluwore kanyo to kod coordinator mar duol mang'iyo dongruok koluwore gi kwan oganda e piny owacho badi maimbo mar piny Kenya, mano National Council for Population Development, Migosi Bernard Kigen olero ni weche mag thieth en gino mabende koro nego mi pek ahinya, kendo koro kokadhe duolno gibago romo kanyo to kod MCS moloyo to mano bende gibago gi MCS mawuok e kaunti ma Kisumu mondo mi koro giyud anena kaka migawo mar thieth nyalo yudo pesa, to gin yore mage mabende koro inyalo ketie chike mar yudo pesa mondo ng'i wechego mago mag thieth ne oganda. Kigen e sechego bende koro noyango ni romo magiketo biro konyo ahinya e chiwo paro ne MCS kaka ginyalo keto chikego kuonde mag thieth, e yore mag thieth kod gigo mag thieth mabende nyalo biro konyo oganda e kauntino. Korka Debra Otambo mabende koro tiyo e migawo mar KMET Kisumu, en achima bende en migawo manoriwore mondo girom kod MCS go, to lero ni omor kod ondamono magigintie chiwo paro ne MCS logodo chike weche mabende nosir kanyo to kod Migosi Lario Yuga mabende koro nitiere migawo maok mar piny owacho Stawisha Dada. En romo mabende kono yore kod MCS maloyo 30 mawuok e kaunti ma Kisumu kotenle kod spika ma Kisumu Elisha Jakoraro kaachiel kod jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e Kisumu mano Dr. Gregory Ganda. Kawuono ne wariwre kanyakla gi members of County Assembly ma Kisumu kaachiel gi migawo ma thieth gi migawo mar National Council of Population and Development mondo mi watieg members of County Assembly magwa e yore mag keto tenge pesa mondo ji weche mag health kawang'iyo bende weche mag dongruok gi weche mag population. Koro achiel kuom gik mawatimo kawuono en ni wamedo sumo rieko kaachiel gi members of County Assembly ne ere kaka wanyalo tudre kaachiel gi community members kaachiel gi gin members of County Assembly mondo wakonyre mondo weche mag thieth odhi makare e Kisumu County. An iluonga ni Lario Yuga, atiye migawo miluongo ni Stawisha Dada kata Stada. Wan based in Alendu, Nyando sub-county. Koro kawuono to ne wabedo gi meeting moro ka kaachiel kod KMET kod NCPD mondo wawuoye mathoth e weche nyodo kod iemo mondo mantiere e Nyando kod other sub-counties. Koro magi emosebedo challenges ma face kod ma face bende yudhe e sub-counties mwatiegi. Mar health mar Kisumu. Kawuono no wan gi bura machiko MCS gi civil society wuoyo about health financing gi matters of population. So this kind of partnerships are very important, very important kuomwa. Sama watimo tijwa mag health ni. Ingeni health is a very expensive agenda. To nitie a lot of technical work which is required. Koro a lot of times nyaka watim consultations bwawuo gi partners man gi technical expertise manyalo konyowa achieve objectives magwa. The second thing ma partners konyowa gin gimiluongo ni lobbying. Ingeni constitution manyien ok inyal timo anema gimoro amora mihero. Koro nyaka tim consultations. So civil society represents the people, represent the people on the ground. The other direct representatives mag people on the ground again MCS and County Assembly. Koro the last 1 year was setting a lot of engagements. Momiyo was produced 3 bills mag health. Again, in the last 7 years, Kisumu County was passed only 1 bill in health. But this year alone was 3 bills. One achiel osebedo passed, titie ariyo ma gitimo consultations kuom gi County Assembly sani. Koro these consultations are very important nikech gikonyowa konyo ji creating the correct policy atmosphere to get Yudo finance for a lot of projects mo go e county. One thing that came out from members of the County Assembly is that they've been very key in terms of advocating for the policies, especially like the health finance bill,
which came out and it was able to be effected. And right now, there was an increased allocation of health financing in Kisumu County, which I can say it was very exceptional because it was also after an advocacy with other various institutions like the civil society organization. So I can say the County Assembly of Kisumu, they are really doing well in terms of coming up with the laws and the policies to ensure that there is an increase in healthcare financing. And because when we talk about population as the National Council for Population Development, we advocate for the issues that are affecting the population, that is the women, the children, the mothers, and all other key population. And health financing is one of the key issues in population, and that is why we are collaborating with the members of the County Assembly so that at least they can be able to continue allocating more resources. And not only more resources, they have also talked about there is the health facility finance bill which has also been passed. It's going to be enacted very soon, and it is assisting in terms of provision of healthcare, in terms of provision of healthcare provision services at the various health facilities.